Ka pod wantiere weche motenore kod oula en ni piny owacho keto tenge milion 300 mar gero ute na familia ma Mai Mahiu mane oula ma koch oweyo kod midhiero. Kinde ma familia mathoth piny odhiero gi ringre ka gigoyo kwano mar iko ringre jogi. Walter Nyambaga ne ochope nyasi mar lamo ne ringre ji 61 ma oula mapek ne okawo ngimagi Mai Mahiu. E kinde lam mar kowo ringre mag ji 61 ma oula ma koch nyocha onego tarik 29 dwe mokalo, Mai Mahiu e kaunti ma Nakuru. Chenro mane opong' kod pi wang' mathikni kendo kuye chal makende mami picha mar chuny malit kuom oganda. Familia bura ochopo kod pichni mag jogi mowito ngimagi kendo pielo mosoma momuki kendo liel. Kama fupe oriedi ranyisi ni gweng' ma Masira kod Ruiru man Mai Mahiu okuyo. Kata odoko ni wuok tich jopuonjre ao sikunde, moko kuom jonyuol wa Mai Mahiu owito geno kendo kar kowo nyithindegi sikul, to giwacho ni gin kod lit mar kowo nyithindegi e piny jokoling'thi. Mtoto alikuwa katika shule ya Snyder Victory Academy ambao sasa tumeadhilika ni watoto 6 kwa hiyo shule ambao wamebebwa na maji na hata shule wenyewe haiko in good condition, so tuko stranded hata tutapeleka watoto wagapi. Anyuola machielo to wacho ni piny ochamogi nimar pod imanyo wuoro kod nyathine eka giik nyaka ringre moseyudi. Ni huzuni kwa sababu huyu mtoto wangu alikuwa mtoto mwerevu, anapenda shule, lakini sasa hatuko pamoja na yeye. Baba yake, mtoto wao mwingine last born hajapatikana bado. Moko ni kod adhonde mag hinyruok e dendgi ka moko maromo 41 to pod ni ute mag thieth mopogore opogore. We have 61 people who have confirmed have passed on. About 133 people were rescued that were taken to hospitals. 81 were treated and discharged. 41 are still admitted and 10 have been referred to other hospitals. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua mane ochopo Mai Mahiu e nyasi mar lamo ne ringrego olero ni sirikal osechwalo shillings milion 7 ne familia man kod midhiero kendo gidhi yudo 150,000 kuom anyuola ka anyuola mondo gikonyre godo weche mag ik, to moko biro yudo 100,000. Na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000. Rigathi okoni sirikal kokalo e migao mar udi oseketo milion 300 madhi konyo nyiewo lowo kendo gero udi ne familia ma oula oweyo kod midhiero. Tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. Sirikal bendo singo gera paya to kod hospital e gwenge mag Masira, Ruiru kod Mai Mahiu kalore kod midhiero ma oula okelo. That road they are talking about, it's not for Mai Mahiu people or Kijabi people. Wale watu wanajua hiyo barabara, hata watu wa Narok kuna Kajiado going to Kijabi. Mumelia sana mambo ya barabara ya kutoka Mai Mahiu kwenda Kijabe. So tumekubaliana na waziri wa barabara. We are going to grade and apply good gravel to the right standard. Jakromoga juang lit oken lit kapok lit obedo malit alita. Lit kod chuny lit ema koro lieng'ore wang' familia man kod lit malit. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mai Mahiu, Nakuru County.